Apaya Mau-Rironi Nakuru Mau Summit dhi nyime ka duol mochune gedo mar apaya no KENHA owacho ni gimor gi kaka chenro mar gedo mar apaya no dhi nyime e thuolo ni kama irien kaluwore gi nonro mar gedo mar apaya no mane duol no timo. Directors mag duol mag KENHA manodhi timo nonro e apaya no nodhi rango kaka gedo mar apaya no dhi nyime, gedo manochakore dwe mar 11 higa mokalo. KENHA wacho ni moko kuom okenge mane girango gin ng'iyo goro mar apaya no kaka nochane, ka KENHA olero ni contractors mopogore opogore ema gero apaya no. Contractors mokwongo omi ting' mar gero apaya matudo Rironi nyaka Gilgil nyaka Mau, ka contractor machielo to mako apaya matudo Gilgil nyaka Mau Summit. We are happy with the progress. We are working very closely with other agencies of government, with Kenya Power, with the water agencies, with the ICT ministry to ensure that there are no bottlenecks and that the project will be delivered to the quality and to the standards that Kenyans expect. We have seen Kenyans suffering on this road. We have seen the traffic situations. We have seen accidents and experienced the road safety issues. So this corridor is extremely important because it's going to come and it's going to provide solutions to all these challenges. On the CRBC section, we are maybe about 15%. On the Shandong side, we are still about maybe 10%. But progress is well, as you have heard from our chair, and we hope to finish by June 2027.